piny owacho nyogolo 2.4 billion mar intern doctors kendo giwacho ni dhi kauru barupe Afya House. Ma timore ka lakteche bende wacho ni serikal wacho ni onge gi pesa. To lakteche wacho ni kik uti gi dwachwa ni mar wacho ni pesa onge to State House ka to notimo renovation kata ni nyiewo gi milion 10 gi pesa mamoko mang'eny. Wach ni odwa bedo matut ahinya kech king'iyo kaka ne jatende piny Kenya William Ruto loso nyoro. Ji osebedo ka rito mondo winy duonde. To no wuoyo kendo wuoyo neno samoro koro dhi loko weche nyalo biro miyo weche bedo samoro matek mokalo. Kasa modi bed ni lakteche chuny nyalo lendo ni ng'ane kaka wuoyo ni kare koro onge geno mbele wawe uru ng'anyo ni. But gima duong' ang'e ni odhi medo twere mbele ka. Kwadoke kalewo matine wach mane jatend piny lose. Ywak mare en ni dwaro mar lakteche ok en gino ma Kenya nyalo sani. Ywak mar jatend piny en ni Kenya ni kama rach. Matien ni watiyo gi omenda mathoth moloyo nyalo marwa. Kech kano wacho ni sani atamalo 47 mar omenda itiyo godo e chulo osara. To jatend piny wacho ni kaponi wadhi e ng'wech makamano to nyiso ni Kenya biro bedo kama rach. Kech nyisi ni koro ka Kenya choko trilion 2.2 mar omenda to 1.1 kata mana 1 gi bathe itiyo godo e chulo osara mar jotich. Kendo kodhi nyime kowacho ni magi mamedo hinyo mak tarik 16 17 giwacho ni gichano bedo kod romo mar bede migepe mondo migilal en yo mane minya duok go osara piny. Koro laktar yudore kama tek nikech en oseng'anyo kaluwore kod singo manomiye. Nyalo paro ni jawer Okodhi Rapogi no wero wer moro ni singo en gowi. Singo mane oketi kane tieko ng'anyo ma 2017 miluongo ni CBA. Ne en ni nitie dwaro mane dwane mondo mi ketie tim. Moro koda ka chenro mag medo osara, chenro mag medo lemo, chenro mar tego okumba mar thieth. Kech dakteche ne wacho ni wan wathiedho ji to wan kata kwa bedo matuo to okumba manyalo tiyo go miluongo ni insurance onge motegno ne wan kod anyuola magwa. Koro mana achiel kuom gima ne nitiere kanyo. Wach mar jopuonjre mane winjo ka Roselyn wacho ni ok gina jopuonjre apuonjra. Gin gichalo lakteche makoka matindo. Koro gintie tich maduong' magitimo. Kendo kiyudo ni gine maging'enye ute mag thieth. Koro kaponi gionge to samoro bedo matek mondo mi ta chenro mag thieth. Koro winjruogegi noseketi ma ji ogo e sei. Nowinjore bed ni time kodingo e kind higa mag 2017 nyaka 2021. To gowi osebedo ka nitie nikech nitie fuonnege mathoth mapod nok oketie tim. Koro magi ma lakteche gidwaro. To jatend piny to koro wacho ni ok nyalre. Gima kero wachako penjore ka en ni to serikal ilose nang'o nikech inya paro ka ne nitiere mano kungo bedo mokwongo kapok ne ng'anyo chakore. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha nowuok oko mowacho maber kane gibedo gi romo mokwongo dwe mar 3 ni gisingo mar biro kete tim dwaro mar winjruok mano bedo e kind lakteche to kod serikal. Kendo ne ok owacho ni onge yo moro amora mok bi ketego e tim. Koro jatend migawo nosingo ni biro ketie tim. Makmani nodeko mar chako keto e tim ayanga ma lakteche chako dhi e ng'anyo. Riwruok mar governors be chako wuok kendo bang'e koro ng'anyo dhi nyime ka wacho ni gik ma lakteche dwarogo ok nyalre. Kendo nya paro ka Mudhumi Njoki ma en jakom mar komiti ma chung'ne chenro mag thieth e riwruok mar governors wacho ni atamalo 95 mar lakteche manie ng'anyo sani gi thothgi atamalo 95 nitiere kod orak mongirore gi sirikende mag kaunti nikech gini chenro mag thieth notere sirikende mag kaunti. Koro wacho ni ne owinjore bed ni kaponi ne ng'anyo nitiere ma onge siasa e iye to ne en ng'anyo mana mar atamalo 10 kama mar lakteche ma counties ma dibed ni samoro ma ok ng'eny na pare ma dibed ni samoro dakteche gi de ng'anyo nikech winjruok ma samoro ne gin godo e kindgi kod counties go ne pok ochop kare. Koro riwruok mar governors ng'eyo ni samoro dibed ni time e yor siasa kendo gimedwa ni mondo mi chak non singo cha time e yo manyien nikech gik ma lakteche dwaro ka ok nyalre. Mano sirikende mag kaunti osethir. Sirikal mamalo jatend piny be koro osethir. Jatend migawo mar thieth binjo ka lakteche seyo ni en odhi mane liete demolose kendo nyiero kendo weche ber kode. Koro wantie kama tek nikech wacho moko
inyalo paro bende barua manyicha ne ondike kod jatend jotije sirikal mano Felix Koskei, kendo ondike modeko makinyi ne ting'eno ka do ne bura ni e doho. Anya paro kwa dhi e habari masa 3 ka report cha donjo ka wachiegni chaka habari. Report donjo ma watima piyo mondo jopiny ong'e ni sirikal wacho ni gin gisechiwore mar neno ni dwaro mamoko mantiere e winjruok ma kamano kete tim. Achiel kuomgi neno ka ne Koskei wacho kacha ni sirikal ochiwore kendo wacho ni osechul gope moko madibed ni ne nitiere manonyuolore e winjruok ma kamacha. Kendo machielo en ni ne omenda manoket tenge mane Lawrence osewacho mar mondo mi chul godo jopuonjre ka. To mana mapiyo kapod gweno pok omonyo law, to ineno ka jakom mar KMPDU Abidan Mwachi wacho ni sirikal tugo gi mana gi weche mondo mi omor jo Kenya. Wadwaro ni mondo ketie tim winjruok cha kaka en. Matieni ya ging'iyo ni sirikal samoro temo berore mbele jo Kenya, to adieri mar wach gima nitiere winjruok ma kamacha ok ketie tim. Koro wan gi ywaruok mapek ma sirikal ywak koni, to sirikal ka ng'ato wacho mare. To riwruok mar lakteche be ywak koma kore. Ok ang'eyo ni wadhi chopo kama ne wachopo e 2017 cha mane ji ogombo kuom dweche 3 magikone waneno komak koda ka jotend riwruok mar lakteche. Koso wanyalo gowo kama nade, nikech gini ka jatend piny owuon osechung' mosewacho ni ok nyalre. Koro nyisi ni samoro wanyalo gowo kama rach. Tinyalo paro ni dobo osebedo ka golo chike mage. Lakteche ne wacho ni gin ok gibi dok e tich. To ginyalo dok e tich to ok githieth. Koro gibedo gi miluongo ni go slow. Lakteche be wacho ni gin gionge ng'anyo, sirikal ema ne ng'anyo, nikech sirikal otamore winjore kodgi. Gin giwacho ni kaponi keto e tim chike mag doho, sirikal oserem keto e tim chike mag doho kochakore higni mane gibede kod winjruok kodgi nyaka sani. Koro gin ka dok giketo e tim chike mag doho, to gineno maka chalre achala nikech ng'ama duong' e gini en sirikal. Yes. Koro nitiere achaya ma koro oseng'is doho kowuok kuom malo sirikal ka dire piny nyaka ne ng'ama tin. Koro wantiere kama tek ma kaponi jatend piny owuon ok okawo okang' mar dhi olorore i agola gi lakteche mondo mi giwinjre, kata koken owuon to omi joge chik mondo mi jogo bed piny owinjre, to kiloko gini tiloke e yo mane. To kaponi kete tim tikete tim e yo mane. Kech kobiro mowache kuchocho to chalo ka gima kora thuya, nikech joka dhi neno ni ka gima othiano ni onge to gidwaro. Koro wanyalo chopo kama ratiro mar japiny mana mayudo thieth cha ok chop kare. Ing'eni mana kamedo kama Ken owuoyeno, ing'eni